Hi my fans, again on Urio Maber and Urio Maber. Guys, gini osebedoga ka team rate ok ber. Nite kuna vitu zingine tunaweza puuza but inakuja na to affect kwa maisha. For example, yo mambo leo kocha, yo nini? Kuna scene I think imefanyika though kada uwe nikichipoka confirm aero uwe gima se confirm but ena gima dhigi dare work. Like ntiere mama moro machacha to nen gima ne nitie hapa ni osike no dhie dago makachamo nyumore. Koro guys, gimomiyo wacho no gini, we have to share our story kata ko kinyal share. Kuna vitu zingine sifanyange wainyre. Loan ngatuka nigi loan nyalo tieke. Yes, nyalo wacho ni afadhali nikufe. Iyo. But sasa ukisha kufa si mbaya. Dong familia ni chema podi wege shida no mano we waket kando. Secondly, wantire gigi moro mabe asef fonyo ni inyowaga and atutaki ku accept. Kuna mahali kifika sana ken kata ken boyfriend. Afwenyo gimoro. Ingeni deruok en gima mile wang' ng'ato. To kineno kose mile wang'i mokwongo mitony. You have onego bedni kori bedo niya. Beda I accept maisha mora mabiro. Kata ke ne in kanya accept vile inakuja. Nitiere samoro minyalo sayo dak. Inyalo sayo kata jahera ni moro kata mana chuori inyalo sayo kata mana chiegi inyalo sayo. Babana. Itingo tol nang idwa dhi derigo. Be ihero ngimani? I'm telling you from experience, there is no need for that. Mane gima doga fwenyo. Jikubali maisha yenye ishakuwa. Yani bed ready na gimora ma timore no. Obede mor, obede rach. Rach nyaka bedega. But koro kikochop kumoro ni koro wadwa dere. Jifresh wewe mwenyewe. Wanyore nekech hatutaki kujitokeza. Hatutaki kujitokeza. Yani okwadar wuoyo. Tingeni ki wuoyo kata ki wacho to konyo mane gima doga fwenyo. Kise neno ka gigite isayo. Accept. Wayie ni mane kaka life oketowa. To kise accept gini miyo tich ma tuwa move on. Don't force issues. Gini abro nuwono. I was new from experience. Kiki chon. Aparo ndalo mane pok na nyulo pendo nyathina. I used to force things. Na force issues makuri po bed na force. But na idora ka anima won madwaro inyara. Kuchopo kanyo. Yier ngimani. Wacha uchekwe na watu but isave ngimani. Kuteleza sio kuanguka. Utateleza leo lakini hautaanguka. Hata ukianguka na utaamka tena. Bora usianguke pabaya makuri dhinyori. Yeah. Kuna vitu zingine you don't have to force. And that is the reality. You don't have to force. Una force but inemi inyori. Jifreishe mwanzo. Kineno kise chuno mocho pokumroni koro chunoni. It's enough. Don't force. Lamnya sai mondo mirieko. Penje nya sai penjo minyalo penje. To koro ng'enyni koro tero mane derruok. Gino inyoga dhod chunya kabisa. Juu hata mimi mwenyewe inaniguza mimi mwenyewe. Don't force things. We have to stop forcing issues. Loan inafanya watu wanakufa. Dak michuno miyoji to. Era michuno life right and center inafanya watu wanakufa. Samori thone ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo ini thone dhako. Idhi ike. Odhi move gi maisha ne. Ing'ama dhako. Ithone dichuo. Ikini pap. Ineno nyiri moko maololo. Moko mabiro mangunde ni ati ni wanamon na wewe. Emo dhi dago. Iti siri yirika chicheto. So there is many things we people benua betga pinywa penjore. Yeah, don't force issues. Don't. Okay, chun. Accept. Teo chani nyasaye. Inemi ni pango gini. Ama. Gini neno kaba teme. Totama. Ti move on. Tukacho ki move on. Don't. Yani usifanye kitu ingine ati ya kifo. Awacho nu from experience. Wacha tuchekwe. Wacha uchekwe. Lakini nitire kumikonyo. Asayo. Gima duong. Sama waseto. Mama wadwarowa. Nyithindi dwari. Ng'ama dichuo in kiseto. Mama ni kata wede ni moko dwari. Chiegi tidhi kendo kumoro. Ng'ama dhako kiseto. Chuori dhi kendo. Tumefanya zero work. Kikwa bedi shy gi gik matimore ne ngima. Mago part of life. To mane gima duga puonjra. Heriri ni wuon mondi. Eki her ng'ama chielo. Eki mor ng'at machielo. Yeah.
wachno obedo na malit e dhod chunya kabisa.